avoid the malpractice of exam during the national exam seasons, because this comes where the principals of schools and his or her teachers pass on serious pressure from parents that their children should pass the exam. And I would like to advise parents to be very loyal to teachers who teach their children and also to their children. So if they are in need of their children to pass, they do early coaching, which is tuition. So when it reaches that time of exam, the student is well prepared to avoid pressuring teachers, because these teachers pass frustration and even low when they are caught in the quagmire. Injinia Zaro Kanyambok bendengi saka ini Joyce Oduor donge an aparo ni system mar CBC ne otemo eliminate exam fever. Otherwise weche somo to ne ochako dwanyore kod malo. Odhi mbele kwacho ni successive governments okoseketo bidii e jiwo weche somo. Gik magisebedo ka gitimo can tell it all. Kila SC mar education, manager temiga mar education, temo ni mondo initiate meaningfulness change mondo one ni gitiyo. To gima wang'eyo ni initiate change important sector kaka mar education ni oknyal bedo one man show. Nyaka ikuongi consult stakeholders kod professionals. Professors magwa ka okawigi oketo partisan politics of the county alone, to chieng' moro Kenya biro import experts mondo okonygi tiyo e sensitive sectors. Regan Omondi Owiti bende wacho nasedonjo kaka pile kan Mathare Fobi. Adiera ni yor somo to inyowa sana kaka wan jonyuol, nikech kata mana nyathi kidwa lokone skund primary kendo kionge 10,000 to ok odonji, kendo secondary bende fee ni malo, ma wapenjre ni kara pesa ma sirikal kelo e skunde dhi kanye, to jonyuol to guonyore gi pado sani. Reverend Josh Okore bende wacho kanyo ni national schools have sufficient facilities, learning materials, some in excess, while sub-county and county schools are struggling. How can a parent in Maseno Alliance Nairobi School, Mangu, pay same fee as a parent of Ogwal High School boarding without even a lab? Otigo kwacho kanyo ni wondering. Aya, mago mana moko kuom ote manya kwa Ramogi Ajwang chwalo no wako kaliro adutote mag tudruok nya kwa Ramogi Ajwang ote to thoth ahinya, kata kamana goyo mos thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono ema oruma. Adona chak kodi Lameck Tala wachni mogik ka watieko twak marwa kinyi makawuono kachiel kod moko kuom ote gi penjo mineno kanya kwa Ramogi Ajwang penjo ka watieko. Wach mokwongo en ni ng'ato wuoyo kuom nonro mar penj. Do wacho ni sani Nyithindo kosetimo penj mar klas 12 ni to index number gi kende ma wuok. Tiende ni ng'at mamako penj mare kata ng'at ma nono penj mare ok nyal ng'eye gi nyinge, kech nitie kaka gibedo serialized, koro miyo mano kik wabed gi luoro moro amora ni nonro nyalo dhi ngalma. Mar ariyo en ni adier kaka ng'ato wacho ni jalno masomo Ogwal high school kata Ogwal secondary school gi ng'atno masomo Alliance ok nyal chulo fees machal, nikech infrastructure margi opogre. Omiyo wach ni nyaka non kendo mondo kete wang'e. Ng'ato bende wacho ni nitie ni koseket CSS manyien mag education, ng'ato temo mondo ti kako paro mondo ne notiyo. Gima dwarore en ni anyalo paro kinde Kibaki ne wan gi Vision 2030, omiyo kendo nyaka sani wabed gi twak manyien mar timo full Vision 2060. Aneno ka jo Rwanda ni kode. Mondo wang'e ni to in the next 60 years kata in the next 30 years ang'o ma wadwa neno ka ochung' kaka pillars masiro weche mag somo. Joyce bende adwa wacho ni apart from just Kepsea nitie jogo moko ma bende nyithindgi nigi gima luongo ni special needs. Jo special needs bende wadwa wacho ne jonyuol ni kapo ni nyathi nigi special needs, nitie schools mag special ma nyathi nyalo timo e somo kendo nyalo timo mag primary kaachiel gi secondary. Omiyo nyithindo kik bed oko ni ok gidhi e skul. Kaw kamano tagoero kamano ni mar thuolo mar wuoyo gi jodhowa kendo jogo mawinjo dholuo
to wadwaro ni mondo nyithindo matimo penj okwe chunygi kendo tim penj maber nikech bang' penj ngimagi